Yes, Nyanza osebedo ka en zone mar ODM for quite some time. Nyaka ODM ne bed in place after gine marwa competition marwa mar yes and no over the constitution. So ODM came into place and Nyanza osebedo region mar ODM because most of the elected leaders osebedo jo ODM. Save for Kisumu West, Kamano Lagalwech Woke, which had been Ford Kenya for the last 2 terms, save for now, and then Ugenya, where we have had MDG in the past few years, but dominantly Nyanza has been an ODM zone, so that's a fact. But one kakajo Nyanza, you are aware ni Kiswahili wacho tunajuvinia ni one very proud ni jowa notiyo matek kakelo gimilongo ni multi-party democracy kani igolo KANU. Wach ndalo mane wan gi KANU cha, president ne nyalo decide, anyalo paro 1988 kano tim kura mar mlolongo. Thurwa ne wan gi ng'amilongo ni JB Omondi Gondieko Lwach, and never witness, for example, Nane polling station Mambira Primary School. Inwango ka line mar JB Omondi ne bor maloyo mar Ondieko Lwach. To kada kani idhi Kisumu rural, kama ne ouko gi Owino nitiere, inwango ka line mar Owino noloyo mar ouko. Lakini sama koro ni ilando mbulu, nwach ing'e ni mlolongo cha ka line osedhi to osedhi, onge giminyalo confirm. Jibe no kaw kata videos those days. So inwango ka Ondieko Lwach oyombo JB nwach mane gima ne KANU dwaro, to ouko bende oyombo Owino nwach mane KANU dwaro. Koro ji no fight mondo wabed gi multi-party democracy, mondo wabed ni jopiny nyalo yiero jatelo magihero. Mago are some of the basis ma omiyo neno kane ji gore ahinya, nwach kata mana sa yiero ninwango ni gik mang'eny mane timore kata 1979 ne wan gi challenges, ne wan gi challenge game ndalo mane Ambala noyombo Okero, and then Ondiek noyombo Guto, and they were ministers. But inwango kane gibedo forced mondo gi come back, save for Okero mano wacho ni, I don't know whether that is true, but it's a common saying. Nokero no wacho ni no Guto ni Woodlando jomofuo oseyiero jomofuo wetegi chak wuoth wadhi, ano kana chak na duoge timni. Ma Ogutu mano insist left us early. Okero I think he's still there and doing his thing. So gimiluongo ni multi-party ni en gima has a background, has a purpose. Joluo gin very proud about multi-party democracy. To kata mana devolution bende one proud ni Jakom Raila Amolo Odinga no play a very big role mondo wabed gi devolution. Koro gimwang'iyo as a community ni to wase fight for these things, ere kakwa implement gi. Is there implementation? To implementation ni berne nango. For example, ibro nwango ni in a dictatorship or dominance mar one political party, problem mabeti en ng'ama hinyore en japiny. For example, sani nyocha wayudo devolution. Inwango ka devolution mane wayudo ni king'iyo gwengewa, tibo nwango ni Luo Nyanza pok devolution okonya ahinya. King'iyo kata mana higni 10 mokalo kata masani timre sani, ibo nwango ni Luo Nyanza pok devolution okonya ahinya. Tang' momiyo devolution ok nya konyo joluo Nyanza ahinya, nwach en adieri ni thurwa kiseyudo ticket mar ODM to mano automatic isekalo. Omiyo ka in governor kawuono to gimitimo i-fight for ticket, ise pako jakom to isebedo gi giri moro ing'e kaka itime, nwach king'iyo kata na last elections mawa ibo nwango nu wan ema MPs wa te noduogo except Mbadi mane nowacho ni dhi e governor koro we chung, and jagem manochung Kisumu mane wacho ni gi social issues gi family maduong' no. Mago kende joma nodong'. To kata nominations naneno kotim mana nomination kaka koro siayawa nomination notim mana I think you're fine Alego notim a bit game and maybe a bit of Ugenya because of the
stress manentie Ugenya, but most of the counties, most of the constituencies, ji noyudo direct tickets. Kata mana governors noyudo direct tickets. Koro inwang'o ni in that process, ok ochuno governor mondo tine jopiny, kata member of parliament. Konyalo support jakom, mower jakom, ma whatever it is, then ong'eyo maber no bro yudo ticket. To koseyudo